mantiere kar kae. To aneno wada tieko twagi ka odong dakika achiel kende to nus adek onego bed ni wawuok. To te gik moko motimore otieno ma piny odogodo kawuono nyaka okinyi ma kawuono. Ma dani mondo mi walose achiel kachiel. Wach mondonjonwa kar kae e sikund yawuoyi mano mar Oti guys, inyalo luonge no Otieno yo mayudore e kaunti ma Kisumu. Japuonjre achiel ohinyore kendo mwandu mathoth owang' e masira mar mach. Mano momuocho Otieno manyoro e kar nindo mano mar jopuonjre ma sikund sekondar ma Otieno yo. Mano odiochieng'no manyoro kendo piny iwacho ni ma achiel kuomgi. Wach machielo modonjo kendo ni skul mano mar yawuoyi ma Nyabondo high school okinyi ma kawuono bende mach omuoch kendo mwandu kacha okethre. Diponi wachako nenogi kama masiche mago mag mach duogo e sikunde. Wane tam mar adek ma tam mano tim transfer ne principals mathoth ahinya. Diponi mae gik moko mantiere kar kae achiel kachiel mabedo ka warakorego. Mana paro kod ote minyalo orne jonyuol kachiel koda ka jopuonj nikech moko kuom gi dhi bedo ka iduoko dala, jopuonj moko bende neno chendo okinyi ma kawuono. Achako kod wacho ni kaunti ma Kisumu ka jadolo achako dikato bang'a na winj pach dina tatie kod Biliano Jiwa kama ne mabedo wach maromo gi to wawache sani kwa tieko. Mokwongo atimo mos mang'eny ne students kata gi parents gi community mar Otieno yo moyudo masira mar mach machalo kamano endo. To kaka wang'eyo ni time mar adek nitiere ga gimiluongo ni exam phobia, luoro mar timo penj mamiyo ji bedo gi nyithindo bedo gi anxiety kata paro mobuok gi luoro mang'eny mar timo penj makelo weche mag wang'o sikul kata mirima gich machalo kamano. Gich waneno ga kapile kochiko ka jochiko tatam ne jochiko dhi timo penj tiyudo ka wang' mag sikul kata tulo matindo tindo bedo. Omiyo sirkal onego through Ministry of Education ong'i ane kaka johocho nyalo bedo mang'eny e sikunde gi eki ka ihoyo nyithindo madhi timo penj kinyisogi ni penj mar klas 12 ok e giko mar ngima kata yudo matin kata yudo mang'eny ok e giko mar ngima. Dhi adhiya kaka iikori no nyaka los kodgi. Mar ariyo en loko mar principals bende dakika mogik ka nyithindo dhi timo penj kelo kihondko mang'eny. Omiyo Ministry of Education nyaka ng'i ane ni to ere kaka gi handle skunde especially sama ji dhi timo penj. Nikech samoro usebedo gi principal ni un gi kwandu kaka usego kwandu kaka udhi kalo penj ka tipo pro kigulo nu principal no endo to en mana en gi paro matut kaka penj de kal kata kaka idhi tieg nyithindo up to dakika mogik mar timo penj. Kadwa wacho ni kaka idhi kwal penj lakini adwa wacho ni preparation iyudo kaka osewuotho gi nyithindo nyaka dakika mogik kaeto seche go mitime na igole. Miyo kihondko gi paro maricho bedo manyalo kelo masira. Erokamano ahinya.